Nyasaye erokamano okinyi machielo kendo mochako timo mondo achak abed e Lolwe TV ka gokinyi ma kawuono kendo kawuoyo kuom wach Nyasaye. Nyasaye osetimo ng'wono, oserita, in be oriti in janeno mar Lolwe TV mondo wachak wanenre kodi e Jumapili machielo gokinyi masani. Nyasaye otimo ng'wono kendo mondo achak anwang'ra e TV ka mondo in kod an wawinjre e wach Nyasaye ma Nyasaye osemiya wadwa nawuoye kawuono gokinyi. Kendo akwayo ni kata kapo ni in gi dich moro kata nitie kama idwa ni idhiye, to Nyasaye omiya thuolo matin sani e studio ka mondo ibi ibed ane piny mondo wawinjre kuom wach Nyasaye mawinjo ka Nyasaye miya gokinyi mondo mi awuoye kodi. Bang'e ka an wasewinjo wach Nyasaye wabiro lamo Nyasaye manyalo gik moko duto kodi. Emomiyo bed piny ichik iti nikech nitie wach ma Nyasaye dwa ni owuoye kodi kawuononi. Nyinga an Bishop William Abol, an ja Lego Murmalanga. Oh, sani adak e piny Nairobi ka adak e piny Olympic Kibera. Kendo e piny Kibera kanyo e kama ne kanisa kama atiyo tich Nyasaye. Nyasaye olosona thuolo maber ahinya kendo kawuononi mondo wachak wasom e ndiko, wachak wawinjre kode e wach madwa nawuoye sani. Kawuono adwa nasom e Muma mar Mariko, adwa somo e Muma mar Mariko 3 kwan matindo 27. Kanyo ema awinjo ka Nyasaye ochoma gokinyi ma kawuono mondo mi asomie wach matin, bang'e mondo wawinjre e wach masomo. Muma wacho kama, Onge ng'ato manyalo donjo e od jateko ma yak gige ma ok okwongo otweyo jatekono eka noyak ode. Kama tinno ema somo gokinyi sani madwa ni mondo awuoye kodi kendo akwayo ni ilos winjo kendo iikri nikech wach ma Nyasaye omiya nyalo bedo konyruok ni ngimani okinyi ma kawuono kendo nitie hono ma wachni nyalo timo e ngimani. Kata ka nitie wach moro mibe iseneno kodiyi ahinya kata osesando ngimani gaming'a, wach Nyasaye moting'o dwoko mag chandruoge te momako dhano. O kawuono asomo Muma mar Mariko 3 matindo 27 mawacho ni onge ng'ato manyalo donjo e od jateko mayak gige ma ok okwongo tweyo jatekono eka noyak ode. Adwa ni awuoyo kuom jateko motweyo ng'ato kata motweyo dala moro kata motweyo ot moro. Tiende ni ng'ama jateko en ng'ama oloyi ma gima otimoni ok inyal tame be ok inyal loye nikech en ng'ama nigi teko kuomi. Koro adwa wuoyo kuom gima nigi teko kuomi motweyi kata masandi. En gima seche moko kata ibed gi pesa ok nyal goli e lwete nikech adier modong' duk kata okinyi ma sani ineno pesa to in go. To nitie gima oloyi gi pesa ni no ma kata ber pesa ma in go no koro ok ine nikech jateko omaki. Wan gi jateko miluongo ni Satan moloyo dhano e piny sani nyaka a chwech mar piny osebedo jaloch kuom dhano. Koro kawuono Muma wacho ni onge ng'ato manyalo donjo e od jateko mayak gigo kokwongo omako jateko motweyo. O, wan kod ji ma jachien omako gi chandruoge madongo kendo adier gima time seche moko tame. Omiyo seche moko ngimane kobet piny to chalo ng'at maneno ka gima odhi gowo ka onge gima ber moneno. Kech kata obed mana uh, dichuo maduong' man gi dalane, inya yudo ka nitie gima omake moloye e dalane kanyo. Inya yudo ka jaduong' man gi dala maduong' man gi rakach kata obed na jadoho, tineno ka jachien moro odonjo kuome kata mana mar chode, ng'at ma hike ng'eny ahinya. Ma gima otimo ok owinjre kod hike. Miyudo ka jaduong' bilano ema iyudo kikuodho ni chodo timo timbe mag wich kuot. En obe sama obet e piny to no gino kuodo wiye kata kamano nikech jateko omake orwake e gino miyo gino chune ni nyaka otim. Omiyo seche moko ionge nying maber kata e kind joma ong'eyi kata ka ji neni gi oko ka gima in ng'ama oluor lakini kidok kuom joma ong'eyi to ionge luor. Nikech gima timoreni kata gima itimo kuodo wiyi kendo mayi nying. Nikech nitie gima nyalo timi ma nyaka nyithindi minyuolo chayi. Minyi ka nyithindo kete piny, nyithindi minyuolo ema kete piny. Ni baba bed piny wadwa ni wawuoye kodi. To ka gichako wuoyo kodi giwuoyo kodi kuom timbeni mitimo makuodo wigi. Ma ginyisi ni baba sani wa joma dongo ok onego itim gima itimoni. Nikech inyalo yudo ka jaduong' ma hike ng'eny koro aka kindegi ma koro osebedo jaduong' moti man gi nyikwaye koro aka medo mon odonjone. Miyudo jaduong' moti ma koro onego hore mos orang mondo yawuote gi nyikwaye eka kendo iyudo ni omedo dhako kendo kiny machielo nomaro mar omedo machielo. Ma ok en kend. Ma en jachien machieno jaduong'ni madwaro mondo ogo kode marach. Wach miyo jodongo mang'eny muonyo yath kod lwar e wigi ka higni ma okimo omakogigo gin higni mokimo ok onego omak ng'ama duong'. To nikech nitie gima omake moloye okete e timno omiyo gino oloye kendo sande. Seche moko jaduong' ibe isedwaro yo midituliago midag adaga maber kionge gi wichkuot mitimono to gino otamore weyi. To kinyi ma kawuono Nyasaye moketa ka ne man gi teko mar golo ng'ato e gima oloye. Kendo Yesu nyalo goli e gino kiwinja sani mibende inene adier mibedo kod dwaro e ngimani mondo Nyasaye ogoli e gima timrenino. Kata obed mana jachiend kong'o nyalo loyo ng'ato. Iyudo ka omako ng'ato modiyo ng'ato piny otimo ne ng'ato tim marach ahinya. Ng'ama ne jaber mane jachien iyudo ka lakene omukore te ma dende ochalo mogwar gi waya. Kowuotho to ok inyal ng'e ni e ng'at ma ning'eyo, kong'o osemake dhi kode. Dier kong'ono nyalo sando dala moro miyud ka dala maduong' ji te mer. En kong'o ma jaduong' mer to dayo mer, mond yawuoyi mer nyaka yawuoyi. Dala ma onge ng'ato ma dibed piny ma par gima dikony kiny. Omiyo kata e generation mwantie ni wan gi miere ma kata skul nyithindo ok dhi. Nyathi dwaro dhi skul lakini ng'ama konye mondo osom onge nikech ji te wigi obaro. Mano jachien momako piny. Inyalo yudo komako dala moro. Mano jateko mochung' ira kano modagi ni gima ber ok bedie. Seche moko onyuoli dala bilano ma seche moko kata in to nisomo. Adier tich be nwang' itiyo kata kamano kong'o otami e gima ber minyalo loso. Omiyo kinwang'o pesa to pesa rumi kong'o te. Ma kata okinyi sama wuoyini seche moko kodi bandhi gop ot otami chulo. Msara be nyi nwang'o kata kamano jachien no nyo osembi morwaki e ba ma nyi madho ma pesa orumo kuro te. Kaka itimri onge. Omiyo mon mang'eny odak ka mond liete to chwogi pod ngima. Kendo churi tiyo atiya tich maber man gi pesa maber monego konyi kendo kony nyithindo. To nikech jateko omake mokete e kong'o, miyo kata tich motiyono ok ochal ng'ama tiyo. Adier modong' duk idak maisha mok chal gi maisha mar dhako ma chwore tiyo. Kendo idak e maisha mar gowi, mar chandruok, mar ywagruok kila saa. To chwori ma koro un go mokendi munyuologo nyithindo to japesa. Kata kamano jachien nowilo parone ma pesa ne ok okony nyithinde kata chiege. Iyudo ni ba iyudo nag malache ema pesa ne nodhiye. Osiepna seche moko awuoyo kodi to ibet piny ibe iwinja. Ni ibayo nyoro Saturday, kawuono Sunday ichiew kijony ibet e kom. Inyalo winjo gima ayalo sani gokinyi mibende ine adier to ang'o matimoreni. Nikech wan gi yawuoyi manodhi ka pango to kuom ne gidhi e pangono tich ne ginwang'o. To ne gidonjo e kong'o gi wigi ka gima kong'o norumo e gweng'gi. Gichalo joma nowuok e mieregi odhi metho kama ne gidhiye ka pango. Omadho ma kata ot ma ng'ato diger dala mondo odonje gi nyithindo otame gero. To iba kodonje tiluonge kod nying Mudos. En gi nyinge miluonge go kodonje ba. Kendo en iluonge Sonko, kodonjo to en Sonko. Lakini kata kiluongi Sonko e ba, to odi to ok chal gi od Sonko. Dalau kama iaye en dala modong' mocha ma onge geno e iye. Nikech seche moko ipaki Sonko e ba to mamani chi liel modong' ma onge dichuo chuore nosetho ma babani. To chi liel ma minu sandore e gweng' ka ng'ama ok nonyuol. Ka seche moko otiyo ne jotije mok onego dhako maduong' kamano ti. Yaka oyud kaka ochiemo gi nyikwayo ma en go. To in to iluongi Sonko e ba. Kendo adieri ng'ama lich sana kidonjo kuma ji nitie kendo ji chung' ni e kom. Tadwa ni go picha chien ming'i dala kama iaye. Inen to be nying miluongo ni Sonko no bende nyalore ka be chal kodi. Kech inyalo bedo malich kama idakie ma ji kia yie lakini chien to iyiech. Kech jachien osandi. Okinyi ma kawuono ober mondo iwinja osiepna. Kech wan gi mapiemre e chode gi osiepene. Ka girado to pakre ka nyochodo machal kama nyochodo machal kama gipiem e chode. Kendo osiepe ma in go gin osiepe mag aola. Gin joma kubet go piny to wach ma dupuonjru ma dutim maendeleo onge. Un mana goyuma ka nyithindo matindo gi weche mag angera gi tugo ma onge tiendgi. Kanyo en mana ola go pakruok ma onge kore. To sama magi duto timore to kata kamano ngima ma jogi odakie ok chal kod ngima monego gidagie. Nikech jachien obaro kodi, jateko maki. Adier oketi gima ok onego itim, itimo tim wichkuot. Mibed seche moko kata koro iduogo e ot, koro ibed ibet piny kata koro okinyi sani inena. Tiparo kaka nyiketho pesa ma 10,000 gi wiye kata 30 kata 50 nyorumo e bar. To sani gokinyi sani nyithindo ni ot kanyo chiegni kanyo gima gicham maber onge. Minu seche moko doyo na ji kor gweng' eka chiem to in itiyo. Kik ipan mano raha, mano jachien ema chieni. To kinyi ma kawuono ka Yesu oketa ka mondo awuo kodi, onego iteg iti maler to nikech nitie Nyasaye moketa kama ang' wanalam kodi gokinyi ma kawuono. Kata ng'ato ema nohono ni gima timreni no. Ma ng'ato nowilo pachi morwako wiyi e raha. Omeri jaraha gadier. Mibende ing'e maber ni jaraha. Lepi mirwako nyiso ni jaraha kaka irwakri kende. Nikech wan gi dichwo ma lewni monyiewo morwako e dende gin lewni ma nengogi tek. To chiege to rwako lewni moyiecho yiech mtumba moko ma ng'ato ema seche moko miye. To dichwo to ler kabisa moko wuok to chalo mdosi. Tiende jachien raha odak e chuny dichwoni. Ong'at moko care family mare. Adier modong' duk okinyi kawuoyo negi ne. Nto ma koro ipaki ndike ni ng'ama lich kama ji nitie ni. To ka koro jogi obiro limi kama idakie be chal kaka gineni. Mondo ing'e ni jachien ema sandi. To kawuono okinyi ni Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye moketa mawuoyo kodi ni nigi teko mar wari kendo goli gima timore ni no. Kata obedo ni jachien en odagi ni in tich ema ok inwang'. Adier somo to nisomo in gi certificate, seche moko in mana gi degree kendo nisomo maber. To jachien odagi ni kata imanyo tich ok iyudi. Mogou kodi tich mok nisomo. Itiyo tich makuodo wiyi kata in iwuon. En tich ma dak inyis osiepeni mane usomogo ni mondo obi olimi kama itiye. Nikech ok chal kod sombi. Seche moko adier litni kineno ka joma nusomogo to tiyo tije mabeyo. To in idong' ka gima ber miyudi tich onge. Nikech seche moko gowo kodi gima ok nipar. Chunyi tho miwach ni onge geno. To kinyi ma kawuono, Yesu maketa kama wuoyo kuome nigi teko. Onyalo goli e gima jachien omakigono motimni hono. Kata obed tich ema otamre, onyalo yawo yor tich gokinyi minena sani. Kendo kiwinja ka wuoyo to onego ipar kama certificate mari mar skul nitie. Nikech kawuono ang' nimake e lweti dakika mogik ang' nwalam kodi Nyasaye. Nyasaye nyaka tim hono mi bende ibed janeno kata jochiende nodagi. Kata ia e dala madhier nodagi ni ng'ato ok dogi maber e dala. Nikech wan gi miere moko ma pang to yieni mondo idhi. To gima ber miyago ka pango kidogo dala ema onge. Omiyo inyalo yudo ka ng'ato tiyo molos gik moko mopang ode motim gimoro amora. To achien chandruok biro ma gik moloso gi te chak donjo e chandruok marum te mochak gi lwete nono. Inyalo yudo kaka seche moko adier modong' duk isetiyo miloso giki to bang'e tuo moro biro mius gik mane iloso te michiedho go tuo mi gigo rum te e lweti. Tas kiduong' en gino jachien sama gik ma in gi lweti oserumo to koro tuono onge. Wan gi ji ma sama pok onge gi pesa to ji ngima ngima. Ka pesa onge e lwete, joge ngima, jodala gi ngima. To kata kapo ni otiyo to odhi ondiko loan moro mar milion 2 kata 3 odwa gerogo gima dikonye. To sama pesa no donjo e lwete ni tap, eka min gi tuo goyo. Kok min gi matuo go to chiege kata nyithinde. Miyudo ka pesa midhi chulo Aga Khan en nus mar pesa mane ikawo. Kisechulo pesa modong' donjo e chandruoge matindo to ichak idong' gi lweti. Madieri bende ing'e maber ni isetemo yo miditimgo gima dinyalo konyi to otamore. Mati chunyi nong'ado ni onge gima inyalo timo e ngimani. Nikech mano gima timore e dala kama onyuolie. Seche moko awuoyo kodi to wuonu be notiyo. Mano otiyo e taonde madongo tije madongo man gi nying gi. To adier nyotho ka gima ber moweyo ka ng'ama notiyo onge. Nikech jachien dalano ok dwar gima ber ma ng'ato betgo. Omiyo ineno adier gima timore ni chal ka gima ne timore gi babani. To kinyi Nyasaye oketa ka. Ni kata obedo notimre ni kamano, to ndiko wacho ni onge gima tek manyalo tamo Yesu wuod Nyasaye. Kawuono kinwang'o yie ang' nwalam kodi Nyasaye man gi teko manyalo goli e gima ineno moloyino kata olo nolo nyaka kwaru. Kata obed jachien modagi ni ok idog dala. Nikech wan gi joma lich ahinya kuonde ma gidak e kinde moro naneno daktari moro malich ahinya e piny Nairobi ka. Ng'ama odak mana round e home mare malich ahinya. To ng'ani kata mana dala kama nonyuole kata mana simba mar mabati ma wiye opamore pok nogeroga. Lakini kaka odak Runda lich. Sama koro jalni notho, To nawinjo ka jaluo go ngero ni thuru lo yieng'o. Chopo koro kama idwoke daktari e dalagi kama nonyuole. Omera ne en wichkuot maduong' kibeto bungu. Ka koro kibeto gundu ibaso ot mar jwala ni daktari mane odak Runda. Lich lich ndi kendo ji oluori ahinya osiepna to ng'iye chien kama ni aye. Wan gi jochiende manyalo dinoni ma kata isomo. To dinoni adier mok ichal kod sombi, ok ichal gi sombi. Nikech donge ineno dichwo wuoyo kodi sani. In kod gari maber adier, to gachi ne ot mininde kidhi dalau. Kendo kichopo dalau to kom gari ema itaro tinindo e laru ei gari. Pesa to in go. Jachien odagi ni ok inyal gedo. Mano gima ibe ing'e ni oloyi adier mochung' kodi chungo. Mayo wach monego iyaw chunyi gokinyi sani mondo walam kodi Nyasaye. Manyalo yawo yo mibendi ipo ni in kod kari. Omiyo jomoko nyuolo nyithindo kapango, ma nyithindo dongo madongo. Machak kendo nyiri kapango, ma yawuoyi nyomb kapango, nyithindo gi te kia kata mieregi. Nikech jachien odino jonyuolgi kama ne gidhi e panga. Mae gima nyalo timi osiepna kata ing'ama lich. Kata ibed polis motelo ne polise migoni sarut. Polis nyalo goni sarut jachien ma dalau to ok dogoni sarut. En onyalo sandi gi bunde kiting'o mogoyi piny ma ji chayi. Ma dalani chal dala mok chal dala, dala polis. To gibe ineno gima timi. En jachien motami momiyo iwilo mon ka nanga. Omiyo January nyi kendo March nyo in go machielo. Sani wen dwe mar 11 higa achiel isekendo mon adek. Mano ok lich ni jachien kata ing'ama lich migoni sarut. Onyalo sandi miyud kaka diere ok kata kiwuoyo e kinde ji to nitie joma nyieri toki to kata kowuoyo. To kinyi ma kawuono Nyasaye mok lo ma nyaka chieng' moketa ka nyalo timoni hono kuom wach miwinjo kayalo sani mogoloni gima ineno matimre e ngimano mochak oduokni geno ma jachien nomayi kata kendi emotami dak mosumba ma dhako tamo dak go jachien oketi kidhi mbeseni nosekendo chon mane osego miere in dhako tami wan gi chuma nyono 45 years oonge dhako jachien odagi nok odak kod chiege ikendo to weyi ikendo to weyi ikendo to weyi mibe koro ni amo ni dwa ni dag kendi kawuono winji gokinyi sama yaleni moko mbo lemo mondo gino kendo dhako no yudo dhako ka dhako chodo kokien jachien mok dwar mondo odag dhako ema orwako chiege ne chode inyalo yudo ni kendo mokwongo ne riembo nikech chode Iriembo ikendo mar ariyo be iriembo nikech chode. Mar adek be ikendo iriembo nikech chode. Donge ibe ne en happy rach. To ipenjo to ang'o matimore ni? Momiyo in iromo ga na hawo marach e kend. Nitie Yesu manyalo goli e gima timore ni no. Hawo marach no Yesu nyalo tieke gokinyi sama yaleni. Kata in nyar ng'ato mosomo. Omera ing'ama lich ahinya e ofis kendo ing'ama piny oluoro. Gari miringo go duong' ndi kendo pesa duong'. To ne ni gi gari no te gi lich ma in go gi chia ma in go no te dichuo onge. E chien oyieni mondo ibed gi pesa to dichuo madak kodi otami nok iyudi. Omiyo in in idong' adong'a e kind ji wadu. Hiki ema dhi ng'ama kendi onge. Kawuono akelo Yesu jayaw yo. Jal manyalo kelo geno kama geno olalie. Manyalo chungo ng'ama ogore e piny manyalo tieko anyiera. Kata gino osemi wich kuot gi family mari. Momiyo kata ka ji dhi family meeting to in ok idhi. Nikech ing'eyo ni idhi neno ka nyithindo ma itoki to biro gi chuogi. To in to kata madbi kodi onge. To in e ng'ama duong'. Wachno kuodo wiyi. Wanyisi ni nitie geno podi nikech Nyasachwa nyalo. Inyalo dok e chunyi minwan gima timi gokinyi sani. Matimi no ema iluongo ni jachien. Mano e kaka ichienoga ng'ato. Mineno matimre ni mok dhi maberno. Mano ema nyiso jachien chieniga. To yath jachien machien en kiringo ir Yesu mondo owari. Miyaw chunyi miluongo Yesu e ngimani mondo Yesu owar ngimani. Kech ma e jela ma Satan oketie min seche moko ikia ni in ga e jela. Ng'ama ni jela kata ka en gi pesa to pesa ok nyal konye. Obiro konyre gi pes sirikal ma en ma pidhe e jela kama otweye. Kata obed ni en gi kitanda maduong' monego nindie gi kwe, ok obi nindo e kitandano. To gino ka nindo ok teri e kitandani kata en mana maduong' machal nade, kata obed 6 by 6. Inyiewo mar eluf pieche, lakini nindo ok terie. Kech in e jela, ng'ama ni jela ok nind e kitanda moloso. En jela mar parruok gachiedh nade gi ywak. Momiyo nindo ok teri, kata inyiew baranget maduong', nindo ok teri. Jachien oa ni e piny omayi kwe adier mar chuny. Omiyo seche moko chunyi neno tho. Kinyi sama yalo seche moko chunyi neno tho adier. Miwacho ni to winjre koro adera. Mise ng'ado e ngimani ni koro gika mogikni. Ngimani ema koro idwa ni ikaw. Wanyisi niya, kapok ichopo ikawo ngimani, nitie Nyasaye manyalo resi gima ketho ngimani no. Gima mayi kwe momiyo chunyi gombo derruok no. Kata dho mama dichuo lokoni paro, oweyi gi nyithindo ok odewi. In koduogo ni ot oduogo mana lweny kod ayany. Kotieko to odok ka mondene mochodogo. To in bende isewinjo kiol kode. Kech oseyanyi mi kotindi ol. Gik motimo bende hinyo chunyi. Kech wan gi dichuo ma chode odonjone ka mar ura. Ma kata en gi nyithindo madongo e ot iwinjo kowuoyo awuoya gi malache kata malache gochone agocha kata e ot kanyo. Nyithindo be winjo kowuoyo kode kendo giwacho weche madongo dongo kobadhe. Uneno ni en bingwa. Mama seche moko mano e ngima mikale. Wanyisi ni there is no permanent condition in life. Nyasaye mayalo sani loko sigand ji. Onyalo loko ngima mar odi machak bed ngima mamor nie iye. Kendo kata dichuo mineno mag jachien obalo godo, Yesu nyalo ware. Ma time ng'at maber mobed ng'ama igeno. Emomiyo adwa ni kawuono ibed gi geno kod yie ahinya. Kata bed ni gini osehinyo chunyi fut marom nade, Nyasachwa pod nyalo kendo ok nyal tame. Kata osekawo higa adi kilemo to dwoko onge. We luor nikech Nyasachwa ja adiera kendo ok orem. Sane koromo to oromo ma kata wasigu ng'eny. Obiro timo kata jochiende odagi. Kawuono gokinyi kata obedo jachien modagi mama ni chuori ok nyuomi. Inyuolo nyithindo moromo e iyi ka dichuo minyuolgo to kia dalau. Kinyise wach dhi nyuomo to oloko ni paro kendo ochwanyore matek mochung' moweyi mok owuoyo kodi. Higni dhi kuomi nyiri be pong' kuomi idwaro dhi tedo. Tidak kod ng'ama kia dalau. Jachien ochung' morido lake matek ni nyombo onge. Kawuono ayalo Yesu jayaw dhoudi manolor. Jal manyalo yawo rakeye manolor kod chumbe nyalo turo nyoroche gokinyi sani. Japuonj nyalo timo ni hono minwa. Mine ka in be chuori wuok madhi nyuomi gokinyi mayaleni. Kata in mana chi liel. Chuori notho kapod itin kapok odhi nyuomi. Nyithindo to ne usenyuolo kode. Ng'ama kawi madhi golni wichkuot mar nyombo otamore. Joma iyudo gin joma dwa nochodi ng'ama kawi ka chiege mondo odhi onyuomi otamore. Isedong' ma kaka itim onge. Kawuono Yesu e yo manyalo kelo gima onge. Owacho e Muma mar Johana ni an e yo, an e adiera kendo an e ngima. Onge ng'ama dhi ka wuora kokalo kuoma. Mano Yesu. En e yo manyalo yawo yore te mosigu noloro. Kawuono gokinyi, ere kama jateko odino nigo? Odino nigo kanye? Miyudo ka koro miyo seche moko kata chieng' rieny to koyo chami achama. Omera wan gi chandruok manyalo chami ma kata ni jachia. To chandruok nyalo chami ma kich lokre. Ma ka ng'ato oromo ko to penjo ni, "Ei, to ma en in adier, ang'o motimi?" Tuo bende ok ituo lakini gima timi ochamo dendi moketho suchi ma kiti olokore. Iwinjo adier kibe koro iluor kata romo gi ji. Iluoro dhi kama joma ong'eyi nitie. Nikech gima timi iwinjo ka ji wuoyo mabuogi. Nyasaye ma jaduok geno nitie. Okinyi ma kawuono ayalo nying Yesu ja Nazareth. Nying man gi teko molo nying te. Kendo onge pinyruoth manyalo chunge nyime. En e jal ma Musa nochunge dho nam makwar. Ka wasigu ogingore kod lwenje matek kochomogi. Muma wacho ni gache mag Farao ne biro ka ng'ur ka ndege, gi jolweny mager ma onge kod huruma moidho gache lweny. Ne gimanore gi silaha mar nek, ne gionge kod huruma kata matin. To Nyasach Musa Kamraam nolor. Masto Musa owuoyo kode to nyiso Musa niya, We mondo Israel one bada matek maresogo joma oyie kuoma. Nyis nam nam oweyo chieng'no Musa noriyo luth e nam. Nam noloso barabara ma jo-Israel okalo kod kwe. Gima ne ji ogeno ok nyal timore. Nyasaye manyalo kelo yo kama yo onge. Ma ji osewacho ni kanyo to gik ok nyalre. Kata bed ni tuo, daktari osemiyi ndalo matin to owacho ni ndaloni orumo e piny. Owacho ni kichamo dwe achiel kata dweche ariyo to mana ng'wono. Ji osendik expiry mari. Ma in ndaloni osegik iwinjo ka gima ichiegni gi tho. Seche moko inena kibet e ward in e osiptal imedi pig remo. Seche moko chuo muya e umi iweyo kod oxygen. Seche moko adier kata chiemo ok inyal chamo jachien otweyi piny. Okinyi ni kama ininde miwinjo kawuoyoni. Kata kok inyal wuoyo to iwinja awinja kaka yalo. To yie mar chunyi mondo olimi kama ininde kanyo. Katieko yalo kata ibiro chungi kitanda kama ininde kanyo ka Yesu ochangi. Nikech nyalore kiwinjo miyie, chang nitie. Yesu nochiero Lazaro kosetop ndalo ang'wen modwoko no maiti ngimane mochier mobedo dhano. Ok inyal tame changi kata in gi kansa motop mang'we ma daktache biro korwako no mask kendo harufu ni dum mibe iwinjo ka gino thingi kama ininde. Ok nyal tamo Yesu mayalo sani changi. Kata jodala ose ol kodi nikech gisechiedho ma giol. Mati giwacho ni giket gidampi kanyo chieng' mitho ginibi kawo maiti mondo gidhi giyik. Ah, nitie Nyasaye manyalo chako goli e ward kanyo midok e ngima. Okinyi sama yale sani. Kata obedo ni osemaki miwe ise lose hope kabisa. Kawuono wanyisi ni chang nitie. Yesu nyalo changi. Muma wacho ni onge ng'ato manyalo donjo ir jateko mayak gige kok okwongo omako jateko motweyo. Kaka otweyi kata kosandi no, nitie jateko moloyo miluongo ni Yesu, ma wuod Nyasaye ma noor koa e polo. Jal ma nobiro kod ng'wono mang'eny. En gima odwaro kuomi en mana yie kende. Mondo iyie kuom nyinge man gi teko, to iluong nyinge e ngimani. Bartimeo mor Timeo ne en muofu. Ng'at ma jakwecho ma onge geno. Muma wacho ni en nobet mini bath barabara e piny Jeriko. E piny taon maduong' mar Jeriko, Bartimeo obet mini bath barabara. Oting'o mkebe molil e lwete kogo saidia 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 e bath barabara. Chieng' biro yude kanyo, koth goye kanyo, koyo chame kanyo, odwaro kony. To notimo mano to ok doyud konyruok. To chieng' ma Yesu wuod Nyasaye nobiro, kaka kawuono Yesu wuod Nyasaye wuoyo kodi kibet e odi ka, to Bartimeo owinjo ka Yesu kalo kipako nying Yesu. Tano luongo Yesu gi chunye te. Onyiso Yesu ni nyakwar Daudi kawuono kecha. Noneno kodong' adier odwaro kech. Odong'. Mesene nosenyombo en ok onyal nyombo nikech en muofu. Ji dok dala en ok onyal dok dala nikech en muofu. Odong' kokwecho gimimiye be ok nyal konye. Tano winjo Yesu ruoth mar ruodhi. Nyakwar Daudi ka Jesse jaduong' mar jodongo, ajuoga mar ajuoke. To luongo ni Yesu kecha. Nyakwar Daudi kecha. Oluongo matek ma ji te ochung' ma Yesu owinje. To ka Yesu owinjo kwayoni, chandruogi orumo. Sama Yesu luongo Bartimeo ire, openjo Bartimeo ni dwaro ang'o? Bartimeo onyiso Yesu niya, Japuonj, adwa nachak anen kendo. Chieng'no Bartimeo noyudo wang'e. Okinyi ma kawuono kiluongo Yesu, ibiro yudo kwe mar odi machien omayi miyud kichak idag gi dichwo mudagono gi kwe. Okinyi ma kawuono kiluongo Yesu, kata ne in kod mwandu chon, to mwandugo nokere ma nidong' lweti nono. Yesu biro chako duokoni mwandu ma jachien nomayi. Kawuono kiluongo Yesu, kata dichwo ema noriembi, tidhi dak e ot moro matin midinde kiponde gi nyithindi. Ka dichwo ma nokendi noriembi mane oweru, tie Nyasaye manyalo loko chuny dichwono gokinyi sama yaleni. Miwinj kogoni sim kawuono mol chako dwar kaka uromo, midog e odi midag kod kwe. Nyalore. Noyiecho nam ne jo-Israel, ma lowo motwo betie. Chieng'no nyaka pudhe ma onge tiendgi nong'ado nam. Nyaka rong'onde mok nyal go abal nong'ado nam. Jodongo moti ne gombo go dunga ka chulo motwo e dier nam gikalo. Nyasaye okelo yo kama yo onge. Omera kata geno lal ni nitie Nyasaye manyalo kelo yo kama yo onge. Kata otweyi inie jela osiepna. Ikia ni iwuok karang'o seche moko nong'adni bura mar maisha. Okinyi sama wuoyo nitie Nyasaye manyalo goli e jela kanyo. Onyalo timo hono mochako reverse case mari machak goli kama notweyeno. Kata idong' kanyo notweyi gi mak ne timo, nohangi ni wach. Masto ng'ama nohango ni wach nojingo wach manyaka otweyi. Adier in gi mirima, in gi lit seche moko kata godhiambo iywak aywaka. Okinyi kawuono anyalo wuoyo ni we ywak. Nyasaye osewinjo ywakni kawuono. Gima tim ni wadwa lamo kodi Nyasaye manyalo goli kanyo. Yud ayuda yie chunyi ma iye wach ni Nyasaye ka deri golo ji e chandruok eri a abet ka kawuono timna. Adwa ni walamie Nyasaye kod ng'ama osewinja. Man kod wach mowacho adier e ngima nodwa ni mondo Nyasaye otimne. Yud yie chunyi ma iye kendo ok ojalisha kata ka chunyi onwang'o yie ni idwa ni mak TV minena ni mondo walam kodi Nyasaye mak TV no. Kiwinjo ka chunyi dwa ni go chonge piny go chonge piny. Wadwa lamo kodi Nyasaye. Kata ininde wuod ter chunyi ni Nyasaye sama lemoni mondo Nyasaye ochangi. Adwa ni walam kodi Nyasaye. Wuoro maler, in e wuon nyalo kendo teko kendo loch en mari. Ne janeno ni gokinyi sani Ruoth kaka pi wang'e chwer, kaka chunye lit, kaka oywak Nyasaye kuom gima timore e ngimane, matimre e ode kata matimre e dalane. Nyasaye ma jang'wono, jal ma tuoni monindo piny ma mucha tin ma koro olni, tekoni machango joma tuo, tekoni machiero joma otho, mondo olime kama oninde ka sani. Dhako ma onge kwe odeni, ma ywak pile ka onge mor monene dak. Ruoth aoro kwe mari e dier ode gokinyi ma kawuono. Dichwo ma jochiend kong'o sando, ma jochiend chode sando ngimane ni. A Ruoth oseyie chunye mondo itimne ng'wono. Abe aseyie ni isetimone. Duong' odogni kuom timo nogandani maber, nikech in Nyasaye ma jaadiera. Duong' odogni ma nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agon Ruoth erokamano mwaselamo. Awacho ni bed abeda kod yie Nyasaye mwaseluoyo kuome kendo walamo osetimo. Kendo bed gi yie ahinya Nyasaye osetimo mana kaka wawuoyono. Gima duong' ni in kaw hatua mar dwaro kanisa kama iyalo injili. Dhi kanyo iwinj wach Nyasaye nikech wach Nyasaye manyalo timo ni hono. O, atieko kafulo nyinga kendo. An Bishop William Abol, aja Lego Mor Malanga. Sani adak e piny Nairobi, piny Olympic Kibera. Seche moko in e piny Nairobi kata inyalo dwaro biro e kanisa kama wantie. Idha idha gari town gari namba 8 mabiro Kibera Olympic. Kisechopo Olympic Kibera go sime mondo wamiyi direction kaka ichopo e church. Namba na mar simu ni e screen piny ka 0721 280025 0721 280025 0782495083 mano, mano Airtel. Nyasaye ogwedhi kigo sime mondo watudre kodi kata kia e gwenge mag Dandora, ya e gwenge mag Lakisama, Dandora Phase 4 wan gi church. Kayole kia e area mar Kayole go simu wabo miyi direction kata in mana Kitengela. Kigo simu wabiro miyi direction mar branches wa man kuondego. Ka in e piny Siaya, e piny Ugenya, wan gi kanisa Sega, wan gi kanisa e piny Alego Mwer, wan gi kanisa Ng'iya, wan gi kanisa Barding, wan gi kanisa Malanga, wan gi kanisa nyaka e piny Asembo Ayude, wan gi kanise mang'eny. Kigo sime ka in e area go, wabiro directi kaka ichopo e kanisni go. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye ogwedh Lolwe TV, Nyasaye ogwedh CEO mar Lolwe TV gi jotich te gi jotelo man ka. Kuom ng'wono ma gitimo mondo wayal injili mondo ochop ne piny. Kendo Nyasaye ogwedh studio ni ahinya. Nyasaye ogwedh jotich matiyo ka kendo Nyasaye ogwedh jotelo. Kani, kendo studio ni mondo Nyasaye oting'e malo ahinya. Ang'eyo ni Nyasaye ma jang'wono biro loso thuolo Jumapili machielo kendo wabiro nenore. Nyasach kwe mondo ogwedhu. Shalom.